Koro nyakora mogi kumiero Ramogi TV arwaki ni machiegni mar yudo weche manyien mago imore biro ni achiel kachiel odiechieng' ma kawuono. E otieno ni nyakora mogi wan kod mathoth ahinya moiko ni mag oting'o weche mag siasa ka koro liet mag siasa medore pacho kae kinde ma jotelo medo sere kaluwore kod gik manotimore kinde mokalo. Liet mar siasa nyakora mogi omako mach kopogore kod mago wan kod mamoko mathoth bende motimore kor gwenge kamoro amora ma intie. Arwaki ni machiegni kawuono kaka tich ariyo ng'e gwenge wa bende nitie. Mokwongo wayudo thund weche. Waende wajiangalie kwa kioo. Tumbo karibu inararua shati, kichwa karibu inapasuka. Mimi nawaambia tafadhali endeni kwa gym, punguza ratili yenu. Siasa mar mienruok chilo sechako neno ka jatend piny William Ruto kod jalupne machon Rigathi Gachagua tinende odirore weche machala yenje. Danish Onyango ogwel kaka jalup gavana ma Homa Bay bang' Oyugi Magwanga wetao. Maji iliingia kwa nyumba na venye iliingia kwa nyumba sasa yeye harakati anasimama alikateleza kwa hiyo nyumba kwa hiyo maji na akashikilia waya stima akaanguka chini na hivyo ndio kukufa. Sasa hatuna uwezo wowote, hatuna venye tunamsaidia. Wanji mausetho e oula ochopo 71 ka e kaunti ma Nairobi sirikal osechako daro ji ma oketo mwandugi e wang'a oche. Machiegni nyakora mogi mar yudo weche manyien adimba par ni nyami apachi namba na ria deka uchiel nono Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X na Ramogi TV KE. Jaloko mara iluongo ni Elizabeth Otieno, nyinga en George Bati. Machiegni jatend piny William Ruto owuok oko yanga kendo yango ni ok obi yie ne achudhe donjore kendo wuoyo osiptal maduong' ma Nairobi. Jatend piny olero ni en kod report ewi mibadhi mokoni biro goyo osiptalno piny kao kang motegno. Let me say from here in Mount Elgon, as President in the Republic of Kenya, as patron of Nairobi Hospital, senior doctors, senior professionals from Nairobi hospitals approached me to save Nairobi Hospital from conmen, from fraudsters, and from charlatans who wanted to expropriate Nairobi Hospital. And I want to say, for the avoidance of doubt, nataka niwaambie wa Kenya, Nairobi Hospital is a premier medical institution hospital in the Republic of Kenya. In fact, it serves the region. There is no way I am going to allow Nairobi Hospital to be taken over, taken hostage by charlatans, by conmen, by fraudsters. That is why I have instructed with clarity that all those who are involved in fraudulent activities in Nairobi Hospital will be removed. They will be taken to court. They will be charged. And Nairobi Hospital is going to serve the people of Kenya. Kwa sudo atawari jatend piny William Ruto wuok tung' mosuo kod manen jalupne Rigathi Gachagua mokoni timbene ok bidhore ne telo mar piny Kenya. Ruto nyiso kweth maketo sirikal tesre mokoni moko kuomgi onge chia mag telo kopogore kod ichlit gi ngunya. Walter Nyambaga miyo report ewi wachno. Mambo muko area romo mane rabuon wang'e to welo beda Bungoma hoye ka ema jatend piny William Ruto olwarie lo kod jalupne machon Rigathi Gachagua kendo kage abagi kokoni Gachagua onge timbe mag bidhruok mar telo ne Kenya. Hata nilishangaa sana ati nimesikia jana ati wanasema unaona ule William Ruto halali amekonda. Nyinyi wa jamaa mnaongea juu ya mimi cut weight. I am intelligent to know when to cut down on weight. Nyinyi mumekula mpaka tumbo karibu inapasuka, mumekula mpaka kichwa imefimba na kiburi. Kichwa imefimba, tumbo ndio hiyo karibu inararua mashati. Tafuteni gym kwanza, muende mufanye exercise kidogo na mupunguze kukula chakula mingi, ndio muache kulala kwa mikutano. Hata mnaharibu hewa huko mkutano mkiwa mumelala bure kabisa. Koleng'ore kabisidi moyieng', Ruto koni ogai mar DCP Rigathi Gachagua biro mana neno telo kakalo kamire mochomo kanyidoto tok notel ne Kenya kalore kod timbe mochido mamiene. Mtu mwenye ako na pepo ya ukabila na chuki na kisirani
anatuambia nini kama Wakenya? Mtu ambaye ameenda kwa kitanda ya ndugu yake ambaye alikuwa anakufa, anaenda kumanipulate will. Huyo ni mtu ya kuongoza mahali popote. Jatelno ocho kuodhe wangadhola ne moko kum judito makwedo sirikal ni ich lit negogi ma ok ginyal telo ne Kenya. To bende gionge kod mbi mar tayo Kenya kaka Tarangach bende guonyo kuomgi. Iko mwingine wa kutoka hapa Kitale. Sasa hata huyo mimi sijui. Aliwachiwa kiti na ndugu yake. Akawachiwa shamba na ndugu yake. Akawachiwa watoto na ndugu yake. Ile shamba hajajenga nyumba. Bibi ni wa kukodesha. Nyumba amekodesha kwa watu. Watoto wa ndugu yake wamekufa kwa njaa. Ati saa hii anazunguka hata anajaribu kuongoza. Wewe utaongoza nani? Kwenda jenga nyumba kwanza kwako. Jatend piny osidho gedo mag ute ma nengogi ogonyore. To kod chirni manyasani Cheptais. Mambo ya afya hawana mpango. Masomo ya watoto hawana mpango. Ajira ya vijana hawana mpango. Mambo ya kilimo hawana mpango. Mambo ya stima hawana mpango. Ati mpango yao ni moja. Ati mpango yao na sera yao na agenda yao ati ni William Ruto. Okay. Jamaa, hivi ndio mnataka? Nyinyi watu wa upinzani, ati mmesema agenda yenu na programu yenu na mpango yenu ati ni William Ruto. Surely, are you sure? Mnataka twende hapo? You will regret. Oya ni mag pi. To kod teko mag stima chwele. Toros, Malava, Kakamega, to kod Mount Elgon. Tuwe na manyumba kama hii. Watu wakuja waishi kwa magorofa, ile mashamba tuko naye tuzalishe chakula. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kindeno jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua osingo ni obiro medo goyo poro kendo rito mwandu mag piny Kenya mondo kik yaki konyiso jatend piny William Ruto mondo ochung' tenge owere kod wach osiptal ma Nairobi. Gachagua wacho ni jatend piny koro loko tanga kendo wacho ni okang' ma okawo en mar kedo kod mibadhi e osiptalno, kowacho ni kar mano orangi e chal mar od thieth ma Kenyatta masani chal ne rach. Lydia Okeyo nigi ler ewi wachni. En wach ma osebedo kakelo liete pachoka ahinya tek kind jotelo ma pachoka bang' ka nomaki moko kuom jotend board mar osiptal ma Nairobi Hospital. Jatend piny Kenya William Ruto nyowuok oko apiaya kendo yango ni bang' yudo maling'ling kod kwayo ka oya kuom jokanyo kod jolony osiptalno ma Nairobi Hospital kotenre gi telo marach mar osiptalno nochuno mondo mi odonjre gino manokelo meko ma jotelo e board mar osiptalno. Kata kamano, jalupne machon Rigathi Gachagua wuok tung' mosuo kokoro Ruto mondo mi owek donjore osiptal ma en mar ji giwegi, ka bende osingo ni obiro medo goyo poro kaka yor geng'o donjruok kendo yako mwandu jopiny. Sasa Ruto anasema ati alikuwa anaigilia Nairobi Hospital isiporwe, and as president he will not allow the hospital to get destroyed. Well, William Ruto, let me remind you, Nairobi Hospital is a private entity. Keep off. You have no business in a private company. Gachagua ne wuoye county ma Nakuru kama bende oyangoe ni piny owacho ni gigopo osiptal ma Nairobi maromo siling bilion 1.1 konyiso jatend piny Kenya William Ruto mondo ket teko moketo osiptal ma Nairobi no e bero chal mar osiptal mar piny owacho ma Kenyatta masani chal mare rach. If you really care about hospitals, take time to address the challenges in Kenyatta National Hospital, which is a public hospital. As we speak today, there are no blood bags in Kenyatta National Hospital. There are no reagents for the laboratory. There are no drugs. In fact, there is no food. Wale watu wanapelekwa Kenyatta hawakufi kwa sababu ya ile ugonjwa ilifanya wapelekwe, wanakufa kwa sababu ya njaa. Gachagua oseo piny owacho kuom keto yomyoma e chiwo pande e kuonde ma kweth makodo piny owacho yae, kowacho ni gidwaro ni kik ket ng'eruok e chiwo pande. Jamii zingine zinaenda zinapewa vitambulisho haraka. Jamii zingine zinawekewa vitambulisho mwezi 3, mwezi 4. Tunataka kuuliza Registrar of Persons to apply fairness and equity across Kenya. Komachielo gai mar Jubilee Fred Matiang'i mane ni Narok bende otiyo gi thuolo mare mar soko wang' sirikand William Ruto.
Lakini leo ameanza sasa kututusi sisi wote watu wa opposition. Anatutusi, yaani nchi yetu hii 6 decades after independence, at the presidential campaign level tuanze kuongea maneno ya kukula. Nani anakula zaidi, nani anakula wapi? First of all, mimi sijui kwa nini unasumbuka vile nakula, kwa sababu mimi sikuli kwa bibi yako. Ujaniona nikienda kutafuta chakula kwa bibi yako ama kwa watu wako. Mimi nakula ndizi kule Kisii kwetu. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Jalup jatend piny Kithure Kindiki onyiero kweth maketo sirikal tesre ka onyisogi ni giikre ne yudo wich kuot e yiero maduong' mabiro nikech piny owacho masani biro yombogi kendo dok e telo kuom tielo mar ariyo. Oyango ni ochodore mar neno ni oganda makono biro duoko jatend piny William Ruto e telo. Kindiki oloso e kar chung' od bura ma Buri e kaunti ma Meru e kinde mane ochwoyo wang'e chenro mag dongruok ma itayo kod sirikal mamalo ma wacho ni dhi kelo lokruok maduong' e ngima jopiny makono kendo ting'o malo chumi ma pachoka. Oyango ni sirikal oketo tenge bilion 2.3 ne keyo sitima e kind dongruoge mamoko. 2027 ndio next year, ndio kura ya mwisho ya William Ruto kupigiwa kura kama rais. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo amebakisha miaka 5 aende retire. Si ni kweli? Wale ndugu zangu wengine wanatuambia tusipatie Ruto second term, tupatie mtu mwingine ambaye atafanya 10 years. Sisi tukingojea. Mimi nawauliza hivi. Niulize nisiulize. Kati ya kungojea mwaka 5 na miaka 10, si afadhali miaka 5 kidogo? Dawa ya hawa watu ni mimi. Tulienda pale Mbere North, kulikuwa na by election. Wakakuja na hiyo kiherehere. Wakakuja na hiyo kimbelembele. Ati tumekuja kufunga hoteli. Hii dunia sisi ndio kusema. Mimi nataka kuwauliza. Siku ile walikuwa na mamlaka kama hii niko nayo saa hii. Siku ile walikuwa kwa kiti. Siku ile walikuwa kwa kirauni. Walikuja hapa kutuletea barabara. Governor Mahoma Bay Gladys Wanga owalo jatend migao marapai kaunti no Danish Otieno Onyango kaka jalupne. Danish opwoyo gwelo mare kendo singo tiyo e yor ratiro ka od bura mar kaunti ma Homa Bay obiro puodhe. Jo Juma nigi ler mathoth ewi wachno. Tarik 26 mar dwe mar ariyo mar higani, Oyugi Magwanga ne ogweyo tao kaka jalup gavana ma Homa Bay ka wacho riwruok ne otamre kinde kod gavana. Mae ande ni oweyo ka kom ma jalup gavana ma Homa Bay osebedo nono kuom kinde maromo jumbe adek. Kaka yor dino fuok mantie, gavana ma Homa Bay Gladys Wanga owalo jatend migaono mar apai kaunti ma Homa Bay Danish Onyango kaka jalupne kendo chwalo nyinge e boma ma Homa Bay mondo koro puodhe. Ka okalo kuom boke mogo isei, Wanga wacho ni Onyango mogwelo mondo koro be jalupne osebedo jatich ma otegno kendo lipore mar tich nenore ka ochakore e higa mar 2003 mane ochako tich kaka jatich mar piny owacho. Oyango ni Onyango osetiyo makare lemo mane omiye kendo oseyawo nderni mathoth e kaunti no kanyakla kod chenro mamoko mag dongruok. E nonro mar Danish mawuok e kar chung' od bura ma Kabondo Kasipul ni kod lony mar weche uchumi kod siasa ka okalo kuom tiegruok e rang'iny mar digri e mbalariany ma Nairobi. Bende entie kod lony mar somo e rang'iny mar masters e weche mag dongruok. E kinde gwelo mar Danish Onyango ne riko ni e kaunti ma Migori e lo sirikal mar kaunti ma Homa Bay e chenro mag tich kendo kawo thuolo mar puoyo okang' mar mielemo mar bedo jalup gavana. Mane wane burakani waneno good news ne Her Excellency Governor Gladys Wanga oneno ni mondo ogwela mondo ati kode kaka deputy mare. Noyudo news no kawuono. Koro wacho ni nomination no gwel makende no wakao gi era gi ng'uono mamalo kabisa. Osingo tiyo gi ratiro ka opuodhe kod od bura. Wang'ise ni wabiro tiyo together mondo achieve her goals and dreams mar bettering the lives of the people of Homa Bay. Mondo joma Bay obed gi ngima maber, chiemo obed mang'eny Homa Bay, yore obed mabeyo, pi obed everywhere,
thieth obed maber osiptal kich mane geno. Moko kuom MCS moloso yokang' makamano bende opuoyo gwelo mar Dennis Onyango ka giyang' kaka jago mantie kod chia kod teku mar tich. Wago erokamano ne Nyasaye ne Gavana Gladys Atieno Nyasuna Wanga kuom yiero Danish, mana achiel kuom jok mane osebedo kotiyo e mesa. Jogi osebedo ka winjore, ging'ere dhok, ging'ere tielo. And Homa Bay County wadhi bedo ga new dawn, service delivery dhi medore. Bondo wa mor kuom bedo ni gavana ochako ng'iyo ka bondo kendo gi wang' mamuol. Wagone gavana erokamano maduong' kaka joka bondo. Kaka His Excellency Danish Onyango osewacho, en okodhi mondo oping gavana nikech oversight en tich mar ang'owa assembly. At maber no chung'nwa e yore. An kama uene no miya yo. An nominated MCA. To no miya yo mo Anyarath mochopo nyaka Kaumu. Ma jomoko to ok nyal chiwo nikech nominated. Omiyo Dennis, I deserve. Ne High Excellency Gladys Wanga erokamano kabisa kuom belief mobedo go kuom waziri mar agriculture kendo road. Wenge koro keti kuom od bura ma Homa Bay makod nitiere kod ting' mar puodhe kapo ni gineno ni oromore kod lemono. George Juma, Ramogi TV. Ramogi ka owuok Homa Bay to ang'iyane ma otimore Nairobi kama jokanyo mag duond bura mar ODM bade ma Nairobi osidho Winnie Odinga ne dhi laro lemo mar jalupo gai mar ODM e romo ma ODM dhi bago tarik 27 mar dweni, romo ma otisi ni NDC. Bende gipuodhe ne bedo delegate mar ODM bade ma Kibra kendo koro kawo thuolo ma wuon mare Mosind Raila Odinga ne omako. Jafumbo marwa Eric Owenga nigi ler. Karo mar Jaramogi Oginga Odinga Foundation ma bende ne itiyogo mokalo kod mane en ogai mar ODM Raila Odinga tok dweche 5 mokalo kawuono ne orwako jokanyo mag ODM bade ma Nairobi. Kweth mane otele gi jakom mar ODM ma Nairobi George Aladwa ka thor wach ne en miyo Winnie Odinga oteku kaka jakanyo e chama mar ODM. Amekaa kwa meza kidogo unasikia kila kona Nairobi ni Winnie Odinga, Winnie Odinga, Winnie Odinga. Inamaanisha hii Nairobi na ODM haiwezi ikaenda mbele bila Winnie Odinga. Nataka mambo yetu iangaliwe kwa njia ya heshima, na ndio tumesema Mheshimiwa Winnie ametosha kutuwakilisha kwa NEC na kwa Central Committee vile Mheshimiwa Jera amesema. Wangapi wanakubali na hiyo? Duond bura mar ODM toko gai mare machon Raila Odinga wito ngimane osebedo kod apaka mokalo. Gino ma jokanyo mag ODM wacho ni kelo Winnie Odinga machiegni kendo bedo achiel kuom apisas madito mag ODM biro reso duond bura mokalo. So hii safari haijakuwa rahisi. Hii safari has been a very long journey. Tumepoteza watu wengi, lakini we still have a place for us to go. Na all these times tumekuwa tukienda maandamano. Watu wa Nairobi wamekuwa wakienda maandamano. Imekuwa hapa Nairobi. So kwa hivyo, when it comes to party positions, those that have put their lives on the line should be the first people to be considered for party positions. Tok tho mar ogai machon mar ODM Raila Odinga, nyadendi Winnie Odinga osebedo ka chung' kod jotelo mag ODM mosebedo ka kwedo telo mar jatend piny William Ruto kamoting'o Edwin Sifuna, Babu Owino, James Orengo e kind mamoko. Makman romo mar jokanyo mar ODM mane obagi Jaramogi Oginga Odinga Foundation to no tele gi George Aladwa bende sira sidang' winjruok e kind ODM gi UDA motenone yiero maduong' mabiro. Kama wajumbe wa Nairobi tumesema tuongezewe nafasi ya deputy party leaders wakuwa wanne, Winnie akiwa mmoja wao. Na wengi watauliza kwani hii ni chama ya family? Winnie Odinga na Oburu Oginga ni watu wawili tofauti. Ni kweli ama si kweli? Tena yeye ni gender. Kwa hivyo sisi tunachukua Winnie kwa nafasi ya baba Raila Amolo Odinga. Sasa leo sina mambo mengi. Nimesikia kuna watu hapa ati wananikaribisha nyumbani. Ati wananikaribisha. Nilienda wapi bana? Utawasemea labda wanafikiri nilienda Arusha. Hiyo ni kazi tu. Hiyo ni mambo ya yala. Mimi hii chama, hii nyumba yetu, hii nyumba ambayo tulijenga, hii nyumba ambayo babangu alijenga. Mimi Winnie Odinga natoka hapa nikienda wapi? Duond bura mar ODM
oluongo romo mag lamor maduong' mar jokanyo duto e Kenya mangima tarik 27 mar dweni. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano nyakoro Ramogi kuom yiero Ramogi TV dakika 18 bang' saa 3 mar otieno weche manyien mag Oyimore biro ni achiel kachiel kama nyaka gi thuoloni rani akaw yweyo. Owino Janabi Kantiro yani Masai wacho ni Ramogi TV neno maler ahinya. Ruto Gachagua ogwere agweya wachiegni gi thego gi ombolo mosna mama na Nyarombe Kantiro yani Masai. Pero kamano ahinya wuodo yani Masai kuom ote mari. Aneno ka Don Jamigori ngisani Manyata Kisumu kayo mwache Nairobi Hospital ni litne wa munyoro manade penjo kamano koso dipo ni nitiere gimoro manyo yude ma jatend piny dwa bago gie mano penjo. Otayo lela wacho Ramogi TV neno maler kabisa Kenya modhiera kata kamano atimo mos na nyuola ma wanje komweto jaduong' Sakiel kero kamano ahinya bende poleni sana uganda ma wanje. Kopogore kod mano anno ka ote medo donjo ka Jerry Nyawanda mheshimiwa wacho ni bati Ramogi TV neno maler ahinya kendo apaka ahinya kaka weche manyien mag Ramogi donjonwa antiere dala mar Migori ka joma keto sirikal wego joma keto sirikal tesre ogodhogi Ruto to pod ohewogi mar giwach ne jopiny gik ma gidhi timo okuoyo ewi jatend piny kinde ka kinde mano Wood North Kadim Jerry Nyawanda mawacho kamano. Erokamano nyakasto anno ka Evans Kidero mar Migori bunge la wananchi ngisa ni gik matimore sani e gwenge manyatike rocho ngima nyaka somb nyithindo sirikal mondo ne kaka inyalo kony wachno. Erokamano mano organizing secretary mar bunge la wananchi Migori County Evans Kidero. Erokamano Evans kuom kete Ramogi TV. Anno ka bende Father Peter Jwang' Orono ngisa no neno maler ahinya bati asiro jo ODM kuom walo Winnie Odinga mondo bedie kuku mar party. Koro osira siro buru Oginga kod Ruto mondo party omed bedo motegno. Dakika 20 bang' saa 3 wadhi yweyo waduogi mamoko ma en Ramogi TV weche manyien mag Oyimore. Every city has a place where its story comes to life. Set in Africa's safest city, Kigali Paramount Hotel welcomes you with comfort and ease. Rooms opening to stunning views of Kigali's skyline. With exclusive view travel rates from $70 per person sharing or $120 for a single room. Relax at the spa, pool, gym, or at the lounge as you sit and dine, with every detail designed for your comfort. Explore Kigali's vibrant culture just moments away. Whether for business or leisure, everything you need is right here. Book your stay with View Travel. Machigni nyakoro manga jwange chenro mar Ngoma Owake. Wok ticha kelo ni mix bokwe. Kaito tichario. Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu ticha dek nyakoro manga jwange akelo ni mana yani ngeni bakagi wasani. Ticha Ngwena is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii nyakora magajong Friday supu zo wake. Sapara kidaka paga beach nyaka sapaga Rio kod Ann PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage, to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Kawasudiro ni bad migao mar obila oyango ni ji maromo 71 osewito ngimagi e masira mar koth mapek
Madhi nyime kod chwe e Thurka bang' gwenge mamoko ata ji mamoko 5 yudi ka owito ngimagi. Magi timore e kinde manyuola dhi nyime kod yango ringre e kar kano ringre ma City ka kwan ringre mo osetimnegi bero nyaka sani e kar ringreno kata kar kano ringreno ochopo ji 32. Jafumbo marwa Cynthia Onyango miwa ler mathoth e wachni. Midhiero mar koth mapek kod oula medo kelo thoe pachoka bang' ringre mamoko 5 yudi. E lipot mochwal kod bad migao mar obila, nyaka sani ji 71 osewito ngimagi pachoka bang' ringre mamoko 5 kwany, ka e kwanni ji 36 osewito ngimagi e boma ma Nairobi. Ugwe omedo ng'ato achiel makelo kwanni nyaka 19, ka dho wadh Nam Chumbi osewito ji 3 bang' ng'ato achiel wito ngimane. Nyanza osewito ji 4, Hoho mar Okak osewito ji 8, ka Masawa osewito ng'ato achiel. Lipot mar obila bende lero ni oula osedaro ji 2,622 e gwenge duto ma pachoka. Kata kamano, ringre mayangore ni osechwale kar kano ringre ma City mitudo kod oula e boma Nairobi kende osechopo 42, ka 32 e kwanno osetimnegi bero. E kindeni, anyuola mosewito jogi kalore kod midhiero mar oula mapek mosekwako boma Nairobi dhi nyime kod yango ringre e kar kano ringre ma City. Anyuola mar Involata Lia Bishikoli miyo ma stima nochwado ka koth chwe Kibra, e kind anyuola mamoko bende oyango ringre mag jogi. Maji iliingia kwa nyumba, na venye iliingia kwa nyumba sasa yeye harakati anasimama alikateleza kwa hiyo nyumba, kwa hiyo maji, na akashikilia waya stima akaanguka chini, na hivyo ndio kukufa. I remember my mom as a very loving, caring mother. I remember the last time I had a conversation with her, it was a conference call that I actually called her, and I added my sister into the call, and we just laughed over the phone call, and I didn't know that was the last time I was having that conversation. Anyuola mar Franklin Luchera majaiga 19 kod Arun Luchera majaiga 31, ji 2 kuom ji 4 manowito ngimagi midhiambo manyoro bang' ot ruombore kuomgi e kar dak Mashauri Moyo bende oyango ringre mag yawuotgi magiwacho ni oromo kod masira e kinde yorgi mar manyo e ot mayande omuki kalore kod bedo ne machiegni gi aoche ma sirikal dareji kaka okang' mar duoko chien thoe mag oula. So kuna rafiki mmoja ule alikuwa nao, na yeye katika ile hali walikuwa pale ndani, anasema yeye alitoka nje kidogo. Kutoka nje tu akumaliza hata 5 minutes alisikia nyumba imefanya nini? Imeanguka. Tunaomba, unajua tu vile hali sasa iko, vitu ni ngumu. So siku hizi watu wakisikia hizi demolitions zimekuwa mob. So watu wakisikia kuna demolition mahali, vijana wanakimbiaga kwenda kuchukua zile chuma. So walienda. Kendo wadwaro ni pesa mar disaster fund mondo tigo maber mondo familiagi jomadhi Siaya, jomadhi Kakamega, jomadhi Bungoma, jomadhi Ukambani omigi pesa mondo gidhi gikowgo jowetegi moselal. Bad migao makoro kor lwasi ma bende ong'ere kaka Kenya Meteorological Department kata Kenya Met owacho ni koth mapek igeno ni dhi medo chwe pachoka chakre chieng' tich ang'wen jumani, ahinya e gwenge mag Hoho mar Okak, Nam Lolwe, Ugwe kod kadho wadh Nam Chumbi. Jopiny kwayo mondo ket ikruok makare kendo bed akicha ne oula madipoka okelo chandruok e yore wuoth kod midhiero mamoko. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Tend kaunti ma Nairobi ochako muko kod luoko aoche ma oluoro Nairobi ndalo achiel bang' lando chako tijno. Thoth ute e alwora ma Nairobi North manitiere lai mawinjo bed ni en kar pi kod aore kod oula winjo bed ni kale ochak muke udi, kendo chenro ni dhi kwako gwenge mamoko kaka Kawangware, Kilimani e kind kuonde dak mamoko. Kaka Judith Omondi lero ma biro e kinde ma ywaruok oneno e chiro maduong' mag Gikomba, kendo ja Surubea oringo bang' tulo muoch ewi daro johala. En ywaruok mar ywaya to aywayi e kind grube ariyo mag johala e chiro maduong' mag Gikomba, kendo ka kweth achiel onyono piny ni darogi mita 20 mamoko bang' 30 mag sirikal ma okwongo ne okwinjruok mane gibedogo e rombegi kod piny owacho, kendo ngang' ok ne timre e chirono. Hii exercise ambayo inayoendelea sasa hivi sio yale makubaliano tuliokubaliana nayo. Tulikuwa tumekubaliana hata tukiwa kwa President State House, alituambia anataka 30 meters. Hiyo 30 meters ilikuwa ya kwamba ndio itatengeneza Nairobi River. Ywaruok makama obiro e kinde ma ja Surubea ochopo e chironi mar pimo lo mita 20 mamoko
Bang' wuok mabor kod aora Nairobi, lo ma owinjo otigo e gero chiro manyasani ma ibiro terie jo ohalago, paro makata kamano orwako kod kweth machielo mag jo ohala. Ng'ato kokanyo ng'eyo malong'o ni Kikomba osebedo ka wang' higni mang'eny. Ok nyal tieko higa achiel kapok ineno mach mang'o Kikomba at least didek ama diriyo katin ka Kikomba wang'. Onego bed ni ng'ato ka ng'ato kwako mradi mar serikal niendi. Wakwayo negi ni ka gikawo kama chik wacho to gimedwa kendo mita moko 20 giketnwa chiro manyo gi yie. 30 idhi kete yien, 20 mita idhi kete e udiwa mag affordable stalls. Malo osekelo gima nyalo konyo ji kama. Koro anana kirido chola manya tike kuchucho kama wuotho gikecha. Danga tam nananga. Ni gwero goringorok no kata kobetie mbele iko sawa. Wadhi nwang'o ber e gima serikal itimone. Aol gubete e kibanda mama bade. E kibanda mege jwelni. Sama macho chopo to gikate wang'. E twak marwa kod komishona ma Nairobi North Simon Osumba olero chenro mar piny owacho kendo koni ma nyaka chop kare kalure gi chenro ma osebedo. It is that part of the Kikomba market where the government intends to put a modern market so that those who will be moved away from the riparian are actually relocated once the market is completed. And that will be the phase 3. Yes, already the phase 2 is up. It will be completed in a few months' time, and then they move in. Yuarruok mag Kikomba biro e kinde ma sirikand kaunti ma Nairobi bende ochako muko ute kod kuonde ohala ma ogerie genga ore, chenro ma bende oriwo luoko kendo yaro aora Nairobi. This is the riparian land where notice was issued, and the owners did heed the advice and they vacated. So the youths have been trying to get hold of some of the building materials. And after what had happened, we decided now to bring all these buildings down. The stretch which we are working on is the 27-kilometer, part of which is on the Nairobi West sub-region side. That is Kilimani, Parklands, going all the way up to Kawangware. So the other side of Kawangware, I know there are many households which will be affected. Chenro ni biro manandalo achiel, bang' sirikand kaunti ma Nairobi golo chik, mondo mi ochakre kendo bang' matinde seche 24 gichano golo ripota yanga madhi menyo kaka ichan time kaunti mangima, omenda ma odhi kawo kod kinde ma idhi time. Judith Omondi, Ramogi TV. Kowuok Nairobi wadhi nyaka gwenge ma Nyatike kaunti ma Migori. Apedha ma obila mag majoni kata GSU otime gwenge mag Makalda koro ng'eko chenro mag wuoth e apaya maduong' ma owuok Migori ka ochomo Mosori. Joriembo mag matatu to kod jodak ywago sande lwet obilago ka moko kuom jodak koro ochwe oringo miechgi. Jojuma nigi ler mathoth e wachni. E kinde maromo ndalo 5 ma okalo nyaka ne moko kuom jopiny e gwenge mag Makalda mane ywagro jok mag arita kwe e gwengego ne monj stesend obila ma Makalda e sab-kaunti ma Nyatike kendo hinyo obila buora kaachiel kod ketho mwandu ma oting'o nyamburko mar obila. Jodak e gwenge mag Makalda kod jowuoth moko pok ong'eyo kwe. Skul olor, duka olor, jogago nyaka paka, nyaka lwang'ni. Onge gima giweyo. Nyatike ler ka paw mpira. Nyithindo ringo gi jonyuol, gik moko dong' e wang'ayo ma kaka timre onge. Koro nyaka bed ni otimore marach kabisa, to wan wahinyore. Idhi pe gechewa kendo kwan sani gi gari ni tap tichungi gi luth. To ka ok ichung' to en luth eminyalo go gari kata igoyi godo. Gima notimre Nyatike rach, to rach ok chul gi rach. Wayien sirikal tiyo tichne, to kama wagikie ok wanyal move. Obila mag majoni mane otere gwenge mag Makalda otieno ma tarik 13 mar dweni mondo kote mapedha jogo mane omonjo stesend obila osebiro kadhi nyime kod apedha bende oweyo ka jodak gwenge mag Makalda kod ji mamoko nitie kod midhiero mokalo. Naringo gi jowuoth ma nyathi odong' piny, maringo adoga aoma maka naringo mana gari mar polis maonge polise e iye. To style maneno kichwadogo ji chien nomiya ringo. Gisetimo makosa, nosechwadgi kendo ne gisewinjo makosa gi. Sirikal ka winjowa, Dr. Raymond Omolo, kwa wakwayo ne jo Nyatike ni ka giyie to koro ging'won ne jo Nyatike nikech Nyatike ji odare te. Ging'won ne jo Nyatike giselan makosa manyo gitimo. Joriemb matatu matiyo kod apa mawuok Migori nyaka Sori gin moko kuom oganda ma oseneno matek e lwet obila masani koro ol e gwenge mag Makalda. Achiel omaki iluongo ni Eric kane askari ochopo roundabout
koro weyo ni joka norwenyo koro dwa nyiso gi wang'a yo manyatike kodhi penjo gine ma nyiso gi wang'a yo manyatike nogoye gi ludhe momake motere sel nyaka sani wakia kuma entie nyoro nyo mak ng'ama chielo ma nyo yuda ka odhi daro ng'ato ma nyo dar nikech gino iluongo ni Jafeth bende nyo make morwake sel pok wang'eyo kuma entie nyaka sani. Kata ka jogo operate area gi gik ma gimanyo gin ma ging'eyo wan ok wanyal ng'eyo kaka wananchi. Joriemb matatu ikawo tele ko jakom margi ma Migori Karungu Sako Jared Okech wacho ni apedha ma itimo kod obilane nyaka sani koro osekelo negi sand to gin giwegi onge keth moro amora mane gitimo. Omawa pesa sama ne ging'anyo sani polise be koro mayowa pesa koro wachom kanye kaka jomatatu sani ok wachop sori kopo ichopo sori chuno ni nyaka luora nyaka Mariba kokiduogo Ng'er kokidhi sori to ka iting'o janyateke chuni ni dhi weye gi Mikei kokigomo biashara ok gore. Okech wacho ni obilagi matimo apedha gwego mag Makalda go joriemb matatu matimo manohandgi kendo makogi ka iketo negi keth ma gin giwegi to nok gitimo. Wan wakwayo ni wan wa jomatatu waonge problem nok wagomo be nok wadhi e police station mwavunjo police station wan nwatimo business wa kama kawaida giwewa watim business wa kama kawaida. Koro makwayo nani ne wakwayo ni kaber to sirikal okonywa nikech koro gik kama koro wakwamo kendo kata mana kaka wakonyore onge. Wach ma kamae nosiko jakom joriemb matatu e kaunti ma Migori mangima Henry Ogombe mane okono piny owacho ni kawiye to koro chung' chiendo ma apedha ma itimo kod obilago ka wacho jodak e gwego mag Makalda nyaka sani osido puonj moromo. Nyaka jogo wa gari igoyo jowuoth ma wating'o koro wakwayo sirikal ma Kenya wuodwa Raymond Omolo nodonjie mondo mi joge wa okonyre. E kinde monj mane otim kod jopiny e teseno bilno ma Makalda tarik 13 mar dweni ji ariyo bende ne owito ngimagi e kind rakruok kind obila kaachiel kod jopiny. Jopiny ne omonjo tesend obilano ma Makalda ka giywago rochruok mag arita kwe ma bende ne obiro bang' kaachiel kuom johala ne ogo kod lisasi mane onegi e kar dakno ma Makalda. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ouga ni Migori nyaka Ramogi wadhi nyaka Siaya. Moko kuom jopiny kod jogo matiyo kod apaya ma Kalandin la Luaka ka Elija kod apaya ma Bondo Uyawi Kibango Liunda e kar chung'ur bura ma Rarieda kod Bondo onyiso geno margi ni chenro mar kongo apinygo kendo keto gi rang'iny mar lam biro reso gi midhiero mar rach mar apaya ma gisebedo ka gikale kuom kinde malach gino mabiro bero ohala to kod wuoth e gwenge makono kaka Steve Biko lero ma biro bang' piny owacho keto tenge omenda mar loso apinygo mosekwamo kuom kinde malach. Kuom kinde malach jogo matiyo kod apaya ma Kalandin Luak ka Elija matudo kar chung'ur bura ma Bondo kod Rarieda osebedo kakale midhiero mopogore mikelo kod rach mar apaya gino mosethiro chenro mar wuoth kod ohala mar mula kod rech e gwengego. Nikech iyudo ka ndacho ni ok ober ahinya, service mag pikipiki ni chandowa juma ka juma wadhi e service nikech ndacho ni ok ber ahinya. Iyudo ka denda piko rokni kitiyo customer nigi midhiero mar samoro koro ok odwa kata idha piko. Tiyo ohala yudo ni ka samoro adwa kata nadhi awar gika to koth otemie ni ochwe chuno ni nyaka wang' imondi kata ok wang' ilosigo omiyo ndara ni en ndara ma dwawach gi kisungu ni long overdue. Kamano jopiny koro ni kod geno bang' piny owacho keto thenge omenda mar bero apaynigo gino magiwacho ni biro chugo thuolo mag tije ahinya to ne rowere kendo reso gi midhiero mar pek mar wuoth ahinya to e kinde koth. Weg geche kata weg apiko matiyo gi ndarani nyithi skul madhi skul gokinyi ka gimondo kae ka gidhi kata Siger kae iyudo ka nyathi wuotho gi wuoche to wuoche ni tipio nikech koro onyono mna chuodho nikech ndara ni rach mabor mondo mi sirikal kata kawuono kontraktor bende to chel site kata godhiambo san tichakre kata kiny madhi Uyoma instead of gilundori kocha koro ginyalo luwo ndarani ka gidhi Uyoma nikech ndarani en ndara maduong' moloyo. Iyudo ni mtokni koa Bondo kocha ka gidhi Uyoma giluwo nyaka Ndori ka gidhi Luanda Kotieno. Mano bende jogo matiyo gi apaya ma Bondo Uyawi Kibango Liunda Beach bende onyiso mor margi ni mar apayano osekwamo kuom kinde malach kata bang' jatend piny William Ruto sidho gedo mare. Kibro lose wabro winjo maber kata business bro dhi maber nikech odhi kalo through nyaka Kameto
kaka wan jomoko mapuro muogo kata e gweng' karka yo kamito kocha gik moko machalo rabuon gi onge. Ndarani biro konyowa maber nikech kata kwayudo probox to wating'e mang'eny kwadhigo nikech apiko seche moko biro ting'oni matindo. Gedo mar apaya ma Kalandini Lwaka Elijah maromo kilomita 26 biro muonyo omenda maromo bilion 2.3 e kinde ma kilomita 27 mar Bondo Uyawi Kibango Liunda Beach biro muonyo omenda maromo bilion 1.5. Komachielo, gedo mar bypass ma Bondo maromo kilomita 25 to biro muonyo omenda maromo bilion 1.8. E twak mare gi Ramogi TV, jaod bura ma Bondo Laktar Gideon Ochanda nopuoyo chenro mar dongruok ma kamae kowacho ni mae en ranyisi mar olemo mag sirikand manywanda. For the first time, and the projects ma worth billion ang'wen pokna neno ga nyaka neno that are going on. And that bridge cha magoe billion 2. And gindara mwacho ma Bondo Leunda this time round, yeah, by 23rd wachni rumo mar procurement. Again another 2 billion. 23rd of this month. Bang' bedo gi midhiero mar apaya mar ndara mawuok Kalandini, Lwak nyaka ka Elijah kod machielo ma Bondo Uyawi nyaka Leunda Beach, jodak kod jogo eko matiyo ga peinigi koro nyalo bedo kod geno bang' piny owacho singo mar keto wego rak e ndara gi eki. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Haya, nyako Ramogi, mane kaka weche mag gedo mag apeyni Siaya chalo. Kopogore kod mano, urwan Siaya. Bende isewinjo nying gweng' ma iluongo ni Owimbi, ma en gweng' ma yudore Rarieda e kaunti ma Siaya. Nyako Ramogi, nying gweng'ni nyalo bet ni isechiko iti kendo iwinje, nyalo bet ni gima isewinjo ne adier kata ok en adier. Omiyo Millicent Adhiambo nowuotho achiel kachiel mar dhi loso kod oganda mawuok Owimbi mondo ginyiswa ni to nying Owimbi nowuok kanye to en kama chalo nade. Ma eng'e gwengewa kod Millicent Adhiambo. Nyakoromogi Ajwang', mana kaka nasingo ni singo chopo kare machiegni e telo machielo e chenro mar ng'e gwengewa. Jumani, kalapapla mar ng'e gwenge pod onyonore mana e kaunti ma Siaya kuma ofuyo ka owuok Aram ma odhi Opiyo e gweng' kata center ma ong'ere ni Owimbi ma bende yudore e sub county mar Rarieda. Ka iselimo kata isewinjo kata isekalo kama ondik ni Owimbi, ang'o mabiro e pachi madinemi chak kamoro ni Owimbi? Ka wachako Nyakoromogi, wagoyane mbaka achiel kachiel kod jodak kachiel kod johala mawuok e gweng'ni kata alworani ma Owimbi ginyiswa ni to ginto ang'o ma giparo ni nomiyo ochak kae ni Owimbi. Koro Owimbi kan kaka paro nochake Owimbi. Nochake Owimbi nikech Owimbi en junction mantie yo moro ye Bondo to moro rie Lwanda Kutieno to moro be dhi Ndori. To kae bende en chief camp mare Uyoma Asembo ge Uyoma. Owimbi ka en tong' mare Uyoma Gasembo. King'iyo koni magi jo Asembo, bathe kocha wan gi jo Uyoma. Koro nitiere chon kabisa kama nonyuola koro achako winjo Owimbi. Ne awinjo no Owimbi kar ka, ne en kama ne ikelo gik moko miwimbo. Ing'eyo wimbo dhok. Kech Uyoma ka oro wuoke ga. Koro seche ma oro wuok Uyoma to Asembe ma koro wadhiye ga wimbe dhok. Koro bi ni koni na Asembo to koni no Owimbi. Ne ikelo dhok Owimbi ka koro ji joma Asembo biro kawo dhok ka dhigo joma Uyoma dok. Mane gimomiyo nying Owimbi nobedo Owimbi. Ni ne en kama ne ji rome ka ji sumre weche to bende ji wimbe gik moko. Bang' winjo paro mopogore ma jogweng' oselieko kotenore kod gima nomiyo ochak kae ni Owimbi, we koro wawinj anena adieri kod kuku mar wach ewi nonro mar nying gweng'ni, gino manomiyo ochake ni Owimbi kendo kaka ne ochakore. Konyuola tano ka en kama nitie jo wax ne kae apida to jo rech bende nitie tiyo thumoro kae mane kawo rech oa Uyoma koni. Joringi ne ringo gi ndigni to kelo rech to olo ka. Koro kipogo rech tichwero tigolo nyaka igi ai pogo gi kende kama dhi alego dhi madhi Ugenya dhi. Mano chon higa 60 ga auchiel, mano pura tin kabisa. To Owimbi nano kadhi nyime. Mandalo noero ne nitie kata joma ne wang'o rech
kaka nyo Odinga, mama wa moro mwalo piny ka nyamin Oginga Odinga, Agneta. Ne jo kano rech, gibiro giwang'o rech to gikano, to kalolo mwalo to kawo rech, dhigo Nairobi. E kinde no jomoko bende ne nitie mane kaka oro thurwa ka oro ng'eny ga. Koro e oro no ne miyo joma ne ama bor gi nam ni ne nyalo kelo dhogi to boro karwa area ni mondo mi giyud pi machiegni gi lum gi kwath. Mane gimomiyo kana wapenjo kata wuone wagere to ne wacho ni mane nying momiyo nochak kano wimbi. Ne kich ni wimbe dhok kendo ne ji rome makata kaponi ji dwa bedo kata gi bura moro ne nitie kar rome. Dalane ne en kar romo mani rome kapok ne jaduong' nogero dalane ka. Ne ji romo kanyo koda men nitimo kanyo. Wan jopur wapuro. Tich mar riembo pikipiki moketwa kama lach kata jomochung' kama ng'eny gin na joriemb pikipiki. Mane gima timre wimbi. Chon kapok onyuola ta winjo ni nitie mtoka moro be mani ikawo wimbi ka mani iluongo no Timbla. Otokano ni riembo gi jaduong' mane Henure Pango. Henure Pango awinjo ni ne riembo mtoka ni wuok Ogwen. Koro ne chuno ni jomoa mabor biro nindo ka mondo mikinyi yud mtoka materi Kisumu. Kech mine mtoka achiel makosedhi to nyaka kendo kiny ekipango wuoth. Bang'e chien an adonjo anwang'o ka lolwe ringo, mawego ringo, kamolo ringo. Nyataya bende ringo. Mage gik maneno. Koro ne mtokni nitie to mak mana ne gidhi dichiel Kisumu. Koro ji ne nyaka bed ma ji mondo kata ji buoro ka. To bende nitie dongruoge ma wimbi osenyuolo e ngima jodak malworane. Wimbi ka dongruok malong'o mosebire to onge na chiro moro matin. Mama na ochakre mana godhiambo eka ochakre. Eka entie koro dongruok momalich to pod onge. KWS manyo waneno kaka nyo biro ka. Chief Camp ni mosebedo kar ka manyaka nene. Gik modon koro mana mier gi ng'ato. Ema koro nyalo bedo. Lam ni bende wanyalo neno ka ndalo tojo kod injinia Gumbo. Nomiyo wayudo lam ka. Onge gima lich ahinya mak mana ne diere mana wimbo chakre Chiefs Camp ne onge ka. Ne en kamoro ni West Toyoma Manywanda and then nokele ka ng'ama iluongo ni the late Agai, Elisha Agai, ema nochako wimbi Chiefs Camp and ae okawe gi ng'ama iluongo ni Martin Ong'injo. Boda kane boda ochakre higa 93 to nwachako gimi tich mar boda no mar ndiga. Bang'e kane jaduong' Tuju obiro momiyo wa pikipiki moro achiel Focus mano medo jiwago kabisa ni kara tijni onyalo bedo tich moro maduong'. Bang'e ne ji obiro ka koro ji register mondo mi ibed jaboda. Mane gima oseting'o nyingo wimbi malo. Taya nyocha wapok wayudo taya achiel manyocha okelnwa gi jaduong' Otienda Molo. To arita ok ber nikech wadwaro teni kata along ndara madhi Gagra to gi madok Lusini kata madhi Aram. Yore somo karwa kae to ok anyal wacho ni rach nikech sikunde nitie to kata bedo ni gin mabor moromo to nyithindo nyalo hawo machopi. Owimbi ka onge skul. Nicho chak moro kae ni mar akademi moro kae to nyicha no opodho ka nyithindo ok dhiyo. Kata obedo ni jogweng' ma wimbi nyalo kwano dongruoge achiel ariyo adek ma gweng'ni osenyuolo negi nyaka ne ochakre. Rem kod kwayo mage magin go magidwa ni okel e gweng'ni ma wimbi mondo wimbi bende odongre ometni ochal kod gwenge mamoko. Wakwayo government okonywa gi pi gi stima. Sirikal oweyo wimbi nikech wimbi en boundary mare North Uyoma nitie West Uyoma. Kaka koni nitiere North Uyoma kocha nitiere West Uyoma. Koro seche ma dongruok biro wan kata kama wan go kar kani. Koro yudo ni ka jo MCA makoni gi makocha opogore. E sama wan ka dongruoge monego beni koro biro kata kitimo public participation. Jo wage makagi gi kiani gidhi kuonde mage. Wadwaro pi, waonge pi ka. Owinjo kata king'iye kar kama en Chief Camp. Kata pi ma ji modho ka ji dwa omo pi ka, mine gidhi mana Gagra. Kanisa to watemo kwayo. Kanisa koro kudang kwayo sirikal, to koro wakwayo jo gweng'. Ni wabedo kwayero Nyasaye mondo mi ng'ato chieng' moro timenado kele kanisa ka mondo ji olem nikech kwa chiegni kod Nyasaye to weche beyo. Gima thiro wimbi en insecurity. Kech ka endi osechaki dukni ma ok tin ne 10 to joma nochako ng'eny gi noseweyo kata mine nosani gi ok ginyal nene nikech ka gima mondo iket gik malong'o madang bede i duka to ka ng'ato dhi ndoko duka gik manie duka nyose kaw te.
koro mana achiel kuom gik mothiro wembe. Wakwayo sirikal ni kanyalo kelo no chon kane the later guy noweyo jok machalo gi APs chon lo un TP police and then omige nying ni AP. Koro AP go ne nitiere kar to nyaka ne giwuogi. Koro wasebedo kokwan maber kaluwore gi rita mar kwe. Yes. Wadwaro ni mondo polisi obi wembe ka mondo obed ka chief ka ma kapo ni nitie issue Arambor omiyo gin gi thuolo maturo dukni ma wembe. Aram to nitie police station. To ko nyalo bedo kata gimoro matin ka ni mutingo kata polisi moko matin to nyalo konyo wa insecurity. Gimore mo wembe kae ni lowo minyalo gere gimoro. Nikech ka ywa chien kacha nitie projects mang'eny mosebiro mokalo kae nikech lowo onge. Nitie gimon Dabo Joy kae children home. Nonego gere wembe ka. To ne waonge lowo momiyo nodhi mwalo kocha. Aya uchako kel nicha ne nitie wuod gweng'wa moro ka miluongo no Dede wuon Sofko. Nyocha nodwa ni mondo gernwa level 5 ka wembe ka to lowo tamo wanyaka kawuono ma wadwa gere gino magino nothi Homa Bay. Koro wasebedo gi rem nikech kor ka lowo migede to gik moko to sebiro mondo mi odonj ka to kaka donj onge. Koro ka beto weg lope mo wembe ka mamano to wan ni mondo wachiwre mondo mi wagero wembe. Ma ochielo ndara madhi Nyakongo en ndara maduong' kabisa kendo en mosebedo kokonyo joboda gi to sani kidhiyo ok onyal kalre. Wan gi ndara mowuok Kodede kadhi Gagra odinre ti moko wang'e gimomiyo gidinre kamano to wan e bwo sirikal matiyo. Nyakoromogi Ajwang' mana kamano gi kanyo mwachopo godo e giko matielo ma kawuono e chenoni mar ng'e gwengewa. Amor nikech sani ka limbe oteri Siaya e gwenge ma owimbi to ing'e gimomiyo owimbi ne obedo owimbi kendo kaka ne ochakore omiyo kik idhi mabor. Med kete mane wang' jowi mari mar Ramogi nikech asingo ni kendo ni juma manyien aduogo ni kod nonro mar gweng' machielo. Erokamano kuom bedo kodwa oriti masani. Nyinga Millicent Adhiambo kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Aya, winjo kaka nyingo wimbi gi sigando wimbi wawere kod mago kambi ma ochung' ne keyo pie kaunti ma Homa Bay Homa Wasco ka omakore kod obila dhi nyime kod timo apedha mar mako jogo ma itudo kod kata matudo pie tok chik e kuonde dak mopogore opogore e Homa Bay. Apedha no osekelo meko mar acheja maromo 13. Jafwambo marwa Ali Abich noluwo sigana ni kendo ma en kambi ma ochune keyo pie kaunti ma Homa Bay Homa Wasco ka omakore gi Water Police Unit kuom jumbe adek osebedo ka timo apedha e kuonde dak mopogore e boma ma Homa Bay ne jogo ma otudo pie tok chik kendo osebedo ka kwalo pie yore mopogore. Gino ma Homa Wasco wacho ni osemiyo gilalo osuru mar pi. Jatatije maduong' mar Homa Wasco Thomas Nyonje wacho ni chiegni 40% mar pi ma gikano jopiny kwalo ka kuma kamane time kiosk ma iuse pi kaachiel kod kuonde dak mopogore kama weg ute ma ipango tiyo kod ledhi mopogore ka kwalo pie yo moko winjore. Pi malal en 40% to ma ni malo kabisa. King'iyo national level sani en 45 manyiso ni nationally piny mar Kenya lose pi ma is valued at 11 billion. Kwa Narugini to Homa Bay wan bende walalo 40% ma en pesa mamalo kabisa. Wase identify tabu ni wakanye chiel udunduwa mag pi uti lalonwa pi moko yudo ni pige ma oko time yo makare chwer thoth pigni en pi mikwala chien ikwale gi japiny mamuodhe ikwale gi jowa mauso pi ikwale gi ji mang'eny. Kokale apedha ma Homa Wasco osebedo ka timo ka gitiyo kanyakla kod Water Police Unit. Acheji 13 osemaki gi ketho mar kwalo pi kuonde dak mopogore e boma ma Homa Bay. Kamitas bura mag pi manotudi e tok chik bende Homa Wasco osemako e kinde apedha no. Nyonje wacho ni apedha ma kamano pod biro dhi nyime kama ne ogolo siem ne jogo motudo pi e tok chik mondo chak chon ogolgi oko kendo giluw chike mowinjore ka gidwaro pi kuonde ma gijote. Mwaluongo jo Water Police koa Kisumu. Jogi wasebedo godo ka jumbe 3 mosekalogi. Wasemako ji mane kwalo pigi
wasepudho odundu mane ikwalo godo pi mane otim godo bypass. Wasemako ji kabisa masama wuoyo kodi ni ji 13 mano maki manika polis. Ji 13 go ne wafwenyo kit kuo magisebedo kagitimo mane wasa charge gi thuolo magisebedo kagimodhe piwa nono. Ibed jadito, ibed jatindo, ibed ng'ata for as long as ni kwalo pi okwabimi thuolo mar kuo mar pi. Ka jotend jogo ma uso pi e boma ma Homa Bay kod alwora mare ne orwako apedha makamano ka gijiwo jowetegi ma uso pi e kuonde mopogore mondo luw chike ma Wasco oketo. Wachako wuoyo weche mag water police and kaka dobedo ke few days no osebedo ko ng'ado pi e area ma kiosk ma around gi te kendo nitie moko mobedo shut down. Wabiro wabedo kode piny mo iron out some issues go ma jo waywago kendo kwa wuok ka gima wawinjore maler ni watimo wale yo maler maonge wach ma mibadhi mora mora kendo wan kaka jomo chung ne uso pi e kiosk gi te Homa Bay we stand for sanity. Koro kuo mar pi no wago erokamano ne wasetudore gi managing director kendo kawuono warumo kode. Ntiere chamber achiel miloso gi Wasco madhi ting'o meters te. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Erokamano nyakwara Ramogi kuom medo keto Ramogi TV wakaw ywe marwa mar ariyo. Iwinjo kaka weche dhi nyime kendo imedo bedo gi ng'eyo kuom gik matimore e gwenge mopogore opogore pacho kama en Ramogi TV. Weche manyien mag oimore anoka Kisumu Ogwang Junior wacho ni ODM mora matek bati kaka koro weche dhi nyime ni. Bernard Anyumi wuoda wendo winja makare ahinya kendo mor gi weche manyien kaka timore. Okelo loch majakiranda ka chieng' Ward 7 ng'isa ni bati jomoringo oringo kowuok gwenge mag Nyatik koro sani opong'o sori. Wacho ni weche manyien chopono makare ahinya Ward 7 ka Rais Ruto agone erokamano kuom nyiso Gachagua adier ewi gik matimore. Wacho kamano wacho ni telo obiro mana neno kamire madhi Kanyidot. Wacho ni amos the super CS John Mbadi gi director Oblingoje mano wuod Konyango Rabala kanyo bende erokamano ahinya alwach majakiranda ka chieng' Ward 7. Ozum Kapeta ng'isa ni yo makare dala mar Migori oneno weche manyien kendo morgo kaka weche dhi nyime. Wacho ni ayie gi president kawuono golo koke owuoyo ka jatend piny adier mogik akwayo jodak mawuok Nyatik e gwenge mag Kopa, Osiri kod Matanda mondo omi sirikal tich mayot mondo dongruok oduoge wang'e. Yuto mar Nyatike kachiel kod oganda mogeno kuondgo orochore. Mano e kaka owacho kanyo. Okay. Anoka sa director Dominica Kugo ma wuod Uriri bende ng'isa ni bati yani ni yo makare mano wuod Nyalego ng'isa ni antiere kendo anoka weche manyien nyiso wa gik matimore konde duto mag piny Kenya. Amora ahinya gi Ramogi TV. Erokamano nyo chieng'o mwaka ntiere Kisumu bende ng'isa ni Ramogi TV ler kendo amora ahinya. Yiena mondo akaw yugi kanyo nyakwara Ramogi kaduogo to an kod weche mamoko ma en oimore e Ramogi TV kidhi mabor. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Siku na shukuru kwa kidogo, si haba siku kwa siku, muhimu
Skiza, bonyeza *811 *343 hash. Kumbuka, Skiza na Citizen, nyumbani kwa wasanii wote. Erokamano nyakwara mogi machiegni kendo koro wadonje weche mag tuke kama wadwang'iyo weche mag tuke ma pacho kaka achiel kod bende timore gwenge mamoko. AFC Leopards ma en klab matuge lig maduong' ma pacho ka ni kod geno mar dino fuok e kindgi kod tim mar Gor Mahia Kogalo e kinde ma gibiro rakore kod klab mar Nai Boys odiochieng' makiny. Leopards biro rwako Nai Boys United kata Nairobi United e alap Manyayo National Stadium kiny saa 9. Tugo ma bende nochor nyime kaluwore kod dich ma Nai Boys ne osebedo godo e tuke mag CAF Confederations Cup. Leopards nologo ni 4-1 gi Mathare United e tukgi mokalo e kinde ma Nairobi United noloyo Sofapaka gol 1-0. Poni Leopards ogwaro Nai Boys gibiro duoko chien points e kindgi kod Gor Mahia Kogalo nyaka points 7. Ukiangalia the first leg tucheza against FC Leopard kulikuwa na fatigue. Tulikuwa tumecheza against Shabana away. So we only have 2 days for training, then tukacheza now on a Wednesday. So kulikuwa na fatigue, but this time round last game yetu tucheza Saturday, which pia walicheza Saturday, but I think hiyo game kuna vile tuko much prepared kucheza hiyo game na ku have 3 points. Riwruok matayo tuke mag adhula e pacho ka FKF kotelo kod jatend riwruogno Hussein Mohamed kawuono ne obago romo kod riwruok mar timbe mag wakeni matuge lig maduong' ma pacho ka WPL matemo manyo winjruok e kind riwruoge ariyogo e wi kaka lig onogo idhi ta e yo makare maonge kod ywaruok. Timbe ochiko e wi 12 mag ligno dira mokalo ne ochwe ma ok ochopo e pewe mag tuke bang' riwruok mar timbego donjo e winjruok ni ok gibi tugo tuke ligno giko odirano nyaka ywak magin godo winji kendo chopi kod FKF. Burano kata kamano ne orumo awiye bang' FKF kokalo kuom jatendgi Hussein wacho ni weche tuke lig magiko dira mokalo ibiro mana winji kod komiti mar FKF mochung'ne weche mag leagues kod PM LCC. Romo machielo mar temo yudo winjruok e kind riwruogo ochan tarik 8. It was more of a clear the air meeting. We did not discuss the main agendas that we had brought into attention with the federation, but we have all agreed with the federation that we are going to have another meeting on 8th of April to be able to discuss deeper matters, the main agendas that we had shared with the FKF, and also matters women football. Kawasudo to wang'iyo motende kod weche mag tiego jogo ma tiego mag adhula kata tiegruok mar jopuonj jogol mitayo gi riwruok mar tuke adhula e pacho ka FKF odonjo odiochieng' mar 2 tiegruok mibago e boma ma Nairobi. Ma en tiegruok mabiro ndalo machuok tok FKF komakore kod riwruok matayo tuke mag adhula e piny mangima FIFA bago tiegruok mar jogo mafwenyo mich mag nyithindo e tuke mag adhula. FKF gi FIFA bago tiegruok makamagi mar neno ni rang'iny mag tuke adhula oidho malo e pacho ka. Cameron Houston Cox ma en japuonj e tiegruogno olero okenge ma Kenya onego go mar piem gi pinje mamoko e tuke mag adhula e kinde ni mag Kenya kaachiel kod Tanzania gi Uganda ikore ni tuke mag pinje Afrika 2027. To be a coaches in the football here in Kenya or not? Kuwa goalkeeper, it's fun na pia si rahisi. You have to be more, yani kuwe uko on emotionally uko stable. Alafu unajua mimi nilianza nikiwa mdogo and at least I got some basics. So any keeper mwenye ana come up, kwanza hawa wadogo, we are here for you. Mimi na feel kwanza kwa hii course inaenda kunisaidia sana because kwa hii upcoming hii tournament tunaenda ya AFCON itatusaidia sana ku develop more keepers, at least hata Lilian aki step out. Tuko na Christina na Cam, tuko na Juliet, tuko na keepers wengi wa young na wana need kupata this knowledge tuweke kwao ndo understand nini na entail.
We'll be talking about the integrated training with the goalkeepers and the team. We'll also be emphasizing on the WASI system as to how to start the warm-up, how to have an integrated training, how to have a situational training, and then also have an... Riwruok matayo tuke mag chess pachoka Chess Kenya obago tuke chess mag mbalariany piem ma okelo kanyakla mbalariany maromo 20 kod jotugo ma ok tin 150. Jotugo Rocky Mushiri mawuok e mbalariany ma Maseno kod Tracy Korir mawuok e mbalariany ma Daystar emano obedo joloch e tuke mag chuo kod wakeini kaka luore no. Jotugo manotieko e thuolo mokwongo nyaka 16 biro tugo e round machielo ma idhi tugi chakre tarik 26 nyaka tarik 31 dweni ka jaloch biro fwadho bendera mar piny Kenya e tuke mag Commonwealth e piny mar Sri Lanka. E tuke midhi tugi chakre tarik 16 nyaka 26 mar dwe mar abich. Dhi nyime ne klab mar Real Madrid biro rwako jatukgi masulwe mawuok e piny mar France Kylian Mbappe e lineup margi otieno ma kawuono e kinde ma girakore kod Manchester City e tielo mar ariyo mag tuke UEFA Champions League round mar timbe 16. Kamachielo joloch e tuke mag Club World Cup Chelsea biro goyo chomgi piny ne alama mar manyo loch e tielo mar ariyo e tukgi kindgi kod klab mar PSG. Tok PSG ne wuotho kuomgi gondi 5-2 e tielo mokwongo. Chelsea biro bedo maonge gi captain mar Reece James. Kata kamano, Estevao William biro duogo e lineup tok bedo oko kuom thuolo malach nikech hinyruok. E tugo machielo tieno ma kawuono Arsenal rakore kod klab mar Bayer Leverkusen. Erokamano nyakwara mogi kuom ketera mogi TV dakika en 5 mosekalo bang' saa 4 mar otieno. Weche manyien mag yimoro chope giko. Puonj gi pak ne mikao thuolo mari ibedo koda chakruok nyaka giko. Kuom thuolo ni duto te jaloko mara osebedo Elizabeth Otieno, jago picha mara Lewis, director mara Alex Obado, jachungweje Ken Moga, jogo duto mag reporters mago manowuok mochoko ni weche gi nyakwara mogi puoch gi pak ne gin. In bende mikao thuolo mari mineno wachakruok nyaka giko. Erokamano kuom ketera mogi TV. Pod wasingo mar timo ma odiochienge mamoko mar ming'eyo gadieri manitie kuom gik matimore gwenge mani machiegni kod mani maboyo bende. Erokamano. Nyinga en George Bati. Waromo kodi kiny e chenro mar mbako romo iwacha kochakore saa 4 okinyi. Kama kiny wang'iye weche mag apeyni migero e gwenge makaluo. Gintie koso gionge, gisechakore koso oyo. Mane twak makiny wabedo godo kiny akwara mogi chakre saa 4 mar onyango. Miyo kamoro amora ma intie med mana ketera mogi TV. Oriti masane.